Asanteni sana. Kweth mar Azimio la Umoja koro dwaro mondo tim nonro matut kendo man thuolo ewi midhiero ma aluorore eh, kata midhiero e puodho ma Shakahola e kaunti ma Kilifi. Ogai Raila Odinga oseyo piny owacho kuom yulo to oganda ngimagi lal e yo ma ok owinjore. E sechego bende kwethno olando dok e ng'anyo juma manyien. Eric Owenga ne oluwo romo mar Azimio Kibra kendo bagonwa lipodni. Bang' lwar e lap ma JKIA buore Nairobi kowuok e pinje ma oko, ng'wech mar jatend Azimio Raila Odinga nochomo e lap ma Kamkunji e kadak ma Kibra. Odinga e tielo mokwongo ne otuomo midhiero ma Shakahola. Ile uchunguzi ambayo nafanywa kule Shakahola haiwezi kufanyika kama hakuna waandishi wa habari. Hatutaki uzuie waandishi wa habari kwenda huko, manake wamefukua maiti zaidi ya 100 ambao wamefukuliwa kule. Hii ni masaka ambayo inaonekana katika historia ya nchi yetu. Odinga nolero ni mae sa ma adieri onego nyonyore e lela kowacho ni piny owacho oseloko toke ne midhieroni. Yale ambayo yanafanyika kule Shakahola ni kitu ambayo haijaonekana, haijaonekana katika taifa letu. Watu wanauawa, wanazikwa watu, mtu mmoja na bibi yake na watoto wake ndani ya kaburi moja, mwingine amezikwa na mama yake, mwingine amezikwa na babu yake. Sasa unaona hapo, haya ni vitendo vioja ambayo sisi kama Wakenya wote tunalaani vikali. Wangapi wanalaani mambo ya shetani ambayo yalifanyika kule? Wangapi wanalaani? Tunaomba kwamba kamwe mambo kama hayo yasionekane tena nchi yetu. Sisi hatutaki cover up. Sisi tunataka uwazi. Kama sio media, Wakenya hawangejua iko mambo Shakahola. Kwa hivyo waruhusu vyombo vya habari kuwa pale, wafichue mambo yote. Jukumu au kazi muhimu ya serikali yoyote katika dunia nzima ni kulinda maisha na mali ya wananchi. Hii serikali ya Bwana Ruto sasa inaonekana ya kwamba imeshindwa kabisa. Kata kodoko ni jatend piny William Ruto osekwedo wach mar ng'anyo ma Azimio chano bago tich ariyo, jo Azimio oramo ni onge dok chien ka giwacho ni Kenya Kwanza ok oikore gi twak gi adieri. Wamevunja hii mkataba, tunarudi uwanjani Tuesday, Tuesday, Tuesday tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani. Watu wa Kibra ni watu wako, ni watu wa bedroom. Kitu wanaongoja tu ni unawaambia ni left, wataenda left. Wangapi wataenda right? Baba akisema ni right. Ukisema maandamano ni leo usiku, wangapi wataenda maandamano usiku? Sisi hiyo ni baraka, baada ya mvua tukutane kwa maandamano. Ni jukumu la serikali kuona kila Mkenya amepata chakula. Bei ya unga lazima iteremke, Wakenya wasilale njaa. Kwa hivyo mjitokeze kwa wingi, tumekuwa mapumziko na baba amesema turudi uwanjani. Twak e kind Azimio gi Kenya Kwanza osebedo kod ng'ikruok ahinya to ewi dwaro ma jo Azimio noseketo e mesa ne jo Kenya Kwanza. Odinga wacho ni Kenya Kwanza ema thiro thuolo mar twak. Sasa wale ile delegation yao ambao wanaweka kwa madharau, unachukua mmoja wetu ambaye ni mjumbe wa Jubilee. Jubilee yuko ndani ya Azimio, waliweka na anaitwa Bwana Kenyan ati kama mwakilishi kutoka pande yao. Kasema bwana, wewe umechukua bibi yangu, umeenda naye huko, umelala naye, alafu unakuja kufanya kesi yangu ya shamba yangu na bibi yangu kama zinaenda kesi yako. Sio ni madharau. Koro irito neno kaka obila biro kedo gi ng'anyo ma tich ariyo ma oluong kod Azimio kaluwore ni piny owacho osekwedo ng'anyono. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County.